Kodi CPA Ken Nyamolo nyaka sani koro report mar NADCO ne osechwala ne jatend piny Kenya William Ruto puoyo report makamano kowacho ni moko kuom gigo mabende report makamano mulo mano moriwo ponono ng'ado nus kod ata malo 50 mano wuodhe madhi e pinje maoko mano mitimo kod jotend migepe kata en owuon kaachiel kod nduso omenda mabalang' gin moko kuom gigo manyaka koro bio kete tim ka bende giwacho ni moko kuom gigo ma report makamano mulo gin gigo ma giwacho ni gin gik makare kata kamano kweth mar Azimio to nitiere jotelo moko mawacho ni mago gik makoro nyaka sani ok mul ngima jopiny kotudore kod pek mar ngima to ng'ene kinde mabende report makama enochwali wachore ni joma ne loso report makamano ponono ne temo yo manyalo geng'o godo dhi godo e referendum kata kamano in korka kori kako kil report makama be ni paro ni biro konyo e tieko ponono tuo matuyo piny Kenya gi sani. Report mano keti mar NADCO anto kipenja to ok aneno na ok aneno na en sigand ochalo gi sigand od nyaruoth manyo owang to koth chwe aparo jogo e kuma nodongo dale mwadongo ung'e sigand od nyaruoth mane wang kopuk no liecho nyon mokiro mach te ye kanyo nitie gik mang'eny igoye mbaka mag lwang'ni manokawo tol kadhi moto stories mang'eny gini oko address the core issues mane wagombo ni mondo wachnwa gima report ni odil godo gin electoral safeguards mag dhi e yiero ka bed ni the four arms of government tiyo kako onego bed ni gitiyo the executive, the legislature must check the government, then judiciary check units kite. To independent officers ma constitution uketo nuasa safeguard bende tiyo maber ma IBC bende en achiel from those independent officers to ne wabeda bera maber ok nochuno ni nyaka wadhi e NADCO ni wawacho ni cost of living gima NADCO ok owacho no anakia kod inene e report gi kanyo ni gikone wani ufuke gi to gitiye komenda maromo nade koro kiduogi wacho no ni jo NADCO osetimo gima gitimo omenda gi giseketi ofuko tiduogi wacho no ni dwa reduce travels per diems mag serikal ma jo serikal dhi godo oko at 50%. Kwani jo Kenya te ondik gi serikal percentage mag jo Kenya monde gi serikal to proportion mane ma gidhi raise from such measures. So gini mana kaka na wache cost of living mar jo piny onge gima giwache cost of living mar jo NADCO mano bedo kanyo go to nyalo bedo nodok piny nikech nitie malang' mage mane giyudo ma ok gi disclose. Accountability nyaka bed from all fronts. Nyaka uwachnwa sama umiwa report ni report ni mondo wagenerate ne watiyo gi pesa makama e kwa ng'eyo ni nutiyo gadiera to ka ng'iye giwachonwa ni nitie gik mane ok gi agree on ni housing levy kendo ni wach mar VAT mar fuel ni mondo duok at 8%.